En network e weche manyien janeno mar Lolwe TV seche machalo kama kaka ne wase singo kendo wase pimo nini wabro bedo kaendi gi jatelo ma be ong'ere kaka Medusa kata engineer Nicholas Bumbo ma en wuod Asembo, en wuod Siaya County, en ng'ano ma jasiasa. Osebedo nyaka mano endo ma en jaod bura mar Rarieda e kinde ma osekadho. Wan kode kaendi mondo mi watwage e weche go mag siasa mano kaka siasa nitiere e Siaya. Omiyo adwa narwake kaserwake to dhi achiel kachiel e twagno mondo wawinji to en ang'o matimre Siaya. Jatelo e thuolo machalo kamaendi arwaki ahinya e Lolwe TV e okang' mokwongo. Erokamano venda mor kuom chopo e Lolwe TV. Timo mos ni tudruok wa e kinde mokalo kosedhi maber, lakini kawuono wantie. Kawuono intiere. Erokamano achiel kachiel ang'eni oganda mang'eny dwa winjo ni to Medusa wachang'o e weche mag siasa. Medusa chake leronwa e higni 10 mosekadho mag loch mag gwenge kata devolution e Siaya County. Kaka inene, kiki wachi kaka ng'ano endo machung' madwaro kom mar governor kata ng'ama osechung' kaka ng'ano endo ma Siaya. Ber mane miseneno e wach devolution? Erokamano, ing'eni higni 10 mokalo devolution nobiro kaka gimanyien. To gimanyien samoro en gi ber moko ma ji ok ong'eyo. Kanene osipkot sirkal ma gwenge obiro miluongo ni county government, ji ne ok ong'eyo ni gimomiyo okel county government en ni ka mwandu owuok Nairobi to ipogo gi e kidienje 47 magin counties. To kodonje county to biro wadonje the wards, wan gi wards 30 Siaya County. Kosedonje wards to the locations, kosedhi locations to the sub-locations, kosedhi sub-locations to biro villages, kobiro villages to chopo households, to kochopo households so nyaka mul kit ngima mar ng'ato ka ng'ato. Mane momiyo nokel wach mar devolution. Kaka gik moko duto sama gimoro chakre, nyaka bed gi gik matin miluongo ni hiccups. But adiera makende en ni kalure gi paro mar jopiny en ni nitie mano onego bed ni osetimre pok otimre kuom sani. Kuom ranyisi, king'iyo Siaya County en kama Nyasaye ogwedho. Sani ka ng'ato biro Lolwe TV ka mokona miyi gik moko ariyo tiyiero achiel. Okombe achiel okete mafuta mar taya to okombe achiel okete pi. To koni yiero achiel kende, thoth ji biro yiero pi nikech kariyo ingi ok inyal modho mafuta mar taya. Yes, to pi tinyalo modho. Wan kaka jo-Siaya wan gi gweth nikech king'iyo komochomo kod milambo wan gi Lake Victoria. E dier Siaya wan gi aora maduong' miluongo ni aora Yala. To nyandwat ma Siaya wan gi aora maduong' miluongo ni Nzoia. In fact, kuom ward 30 ma Siaya, wards 5 kende emoko mako Lake Victoria, aora Yala kata aora Nzoia. Kibiro Rarieda to nigi wards 5. Wards 5 gite omako Lake Victoria. Kibiro Bondo nigi wards 6. Wards 6 gi South Sako omako Lake Victoria, Central Sako omako Lake Victoria, West Sako omako Lake Victoria, East Timbo omako Lake Victoria, West Timbo omako Lake Victoria. North Sako kende komako Lake Victoria to mako River Yala. To bute kanyo wan gi yawo maduong' kabisa iluongo natural dam miluongo ni Chilo dam manie sub location miluongo Nyajuok. Southeast Alego Ward. Yes, manyalo supply to kata mana but Siaya town kanyo. Yawo miluongo ni Ochilo dam.
Ochilo. No, Ochilo Dam. Iluongo ni Yao Ochilo. Yao Ochilo, yes. Ae kendo bute kanyo bende wan gi yao maduong' ma but Mbaga miluongo ni Yao Mbaga. Ma bende nyalo kelo pi Siaya town. To kendo kidhi mbele matin wan ga aora mopogo Alego gi Ugunja miluongo na aora Wuoroya. Ma bende nyalo kelo pi Siaya town. Kata kidhi North Alego aora Wuoroya ni bute kanyo. To kendo yao Mbaga ni be ni North Alego. So kidhi North Game, yeah, kato bedo ni okomako aora Yala, ta aore ma iluongo ni permanent streams nitie minyalo yudio kata mna kidhi kamoro miluongo ni Lundha, North Game. Lundha nigi gima kisungu dho ngere luongo natural spring. Lundha nigi one of the sweetest natural springs. En pi maringa higa to okoduon. So mano North Game. Kidhi Sidindi omako Wuoroya. Asewacho ni North Sako omako aora Yala. To North Ugenya bende ok bor gi yao maduong' ahinya e Ugenya kanyo miluongo ni Mlambo Dam. Kata North Ugenya kanyo bende kendo nitiere yao maduong' manie Ukwala Ward miluongo ni Yao Yenga ma kata jolupo lupe. So gima temo wacho, Nyasaye osemiyowa pi. Gima wadong' go en kao pigno mondo wakele utewa, mondo konywa, mondo wach moro ni minewa pod wuotho kilomita karibu samoro 3 kamanyo pi. Onego bedni kata ne ok watimo te, to mano onego bedni wasetieko. Yeah. Ma ineno ka gima duong' ahinya e Siaya kaendi mano onego bedni osechakara time gimoro en ng'eyo ni ji yudo pi modho. Nikech kiwuotho kata sani kiwuoyo gi mine. Nyocha na awuoyo gi mine kumoro ni chieng' Jumapil, kumoro ni Siginga. Siginga en West Ugenya Ward. Sub-location miluongo ni Sifuyo East. In fact, en school ma Siginga Mixed Secondary School nochake gi mosenindo Archbishop Stephen Ondieko Oluoch. En tie dalane kanyo. Kich kaka ing'eyo ni en jalejo Maria. Ma kata kanyo en gi kanisa mar lejo maduong' miluongo ni Sifuyo Lejo Maria Church. Ta mama chiel manowuoyo nokona ni engineer walemoni ka Nyasaye oyie mondo idhiyo. To gima mondo ikonywa wach pi. Wach pi chandowa mogik. Now gimomiyo wach mama ni en wach ma pek. Sifuyo East kama ne wantie no kia miluongo ni Siginga idhi school miluongo ni Lunga mani Sifuyo West en kende polling station man Sifuyo West. Kia Lunga tidonjo River Nzoia. So Siginga kama ne wantie no mondo iwuok Siginga michop River Nzoia gimoro ka ng'eny to kilomita 3 tichopo River Nzoia. So gima temo wacho en ma ing'eyo ni kata dho ngere wacho ni water is life. Pito ngima mana dia. Pi en ngima. Gima temo wacho ni ka wanyalo yudo yo ma mier duto ma Siaya nyalo bedo go gi pi maler, kata ngima mar ji, kata tuoche matindo tindo mang'eny machando ji mag ich mara magich sana magich ya biro nikech ji ok ti gi pi maber. So gi pacha wuon aparo ni onego bedi ni bang' higni 10 bang' devolution at least iyudo kaka Siaya en do onego bedie ni osechake sana wach mar pi. Mar ariyo kendo gima pod ok wadhie maber ahinya. Nyaka ing'e malong'o ni Siaya kama dalagi wuon devolution ma Kenya kama en Raila Amolo Odinga. Yes. Siaya County. Yes.
Dalane Mupoda, in fact, and West Sako Ward within Siaya County. So, Aparoni, and then Okumano Kende. Siaya and kama katingio history mar Kenya kata history mar piny mangima. Nyaki yudi nini tie wuod Siaya moro mosetimo gimoro boloko history mar Kenya, history mar Africa, history mar piny mangima. Kuom ranyisi. Itemo video somo Siaya, kozitemo wacho. Ok somo kende. Siaya ok somo kende. One jok ma inyalo wach ni okang'eyo kaka dwa kete maber. Un gi gweth moro. Nyasaye ogwedhowa. Wach kamano. Nikech ing'eyo mokwongo kanene Kenya loch mar jagunda dhi. Ing'eni ng'ama nonego telne Kenya ne en wuod Siaya, ma en Jaramogi Oginga Odinga. Lakini nowacho ni hapana. Ok wabi kawo gini ka Jomo Kenyatta pod nie jela. Magikone Siaya nomiyo Kenya Vice President mokwongo. Mano king'iyo korka siasa. King'iyo kendo korka siasa kono. Siaya kendo chako miyo Kenya Prime Minister mar ariyo, ma en Raila Amolo Odinga. King'iyo korka siasa kono kendo. Nitie ndalo moko mane nitie mana mama achiel kende od bura. Higa 69. Iluongo ni Grace Akech Onyango Baridi. Grace Obot. Grace Akech. Podo ngima. Grace Akech. Yes. Grace Akech en nyar Koak. Ma but kamoro ni Rakoro. But Gobei. Ene mama mokwongo bedo meya Kenya mangima. Mane ibro tuda kode mondo. Sani koro ike koro ng'eny. Wanyalo winjo wach moro kuom. Mago sigana maber. Yes, Grace Akech, yes. Grace Akech Onyango, actually nyinge mongere officially en Grace Onyango nikech chwore ni luongo Onyango Baridi. So Grace Akech e mama mokwongo bedo meya e Kenya mangima. Okwongo ni kata Margaret Kenyatta. Nene meya Kisumu, yes. Kokawa pa nokawo kuom India, okan gadier bata pa nokawo kuom India. Ene mama mokwongo bedo meya. Ene mama mokwongo bedo. Nentie higa 69 nentie mama achiel kende ma jaod bura. Grace miluongo ni Grace Akech Onyango. Ma nyar Bondo motedo game. Yes. Motedo game makani? Central game. Yes. Koro mano korka siasa. King'iyo korka somo. Nitie ndalo moko ma Africa ma wuok chieng'. East Africa. Wuok chieng' en Tanzania, Malawi, Mozambique, Africa ma ugwe. Nitie ndalo moko ma Africa ma ugwe nene gi ng'amo mano koro wawere gi kor siasa, koro wadhi kor somo. Ma itemo sungo na Siaya. Okasungi. Ing'e na adiera chala Honda. Ing'e ni ka in ga Honda kata ka ng'ata lawi tipondo kamoro. To ka Honda biro to biro. Agni fuol. Kata ka mi fuol. Yes. Adiera chala Honda. Ok digenge. Oken sunga en nyadhi ma wan go kaka jo Siaya. En nyadhi ma wan go kaka jo Siaya. Africa ma ugwe kama oting'o Malawi, oting'o Zambia, oting'o Tanzania, oting'o Mozambique, oting'o Uganda, oting'o Kenya, oting'o Rwanda, oting'o Burundi nyaka Sudan. Ndalo moko nitie ma ng'ami luongo ni professor mosomo ahinya. Majarateng' ne en ng'at achiel kende. Miluongo ni David Simon Peter Wasau, ma bende wuod Siaya. David Wasau. Yes, but in a bed ni Kenya, oken piny mang'iyo kabila. David Wasau ema nonego kuongo bedi
Vice Chancellor ma University of Nairobi. To Jomo Kenyatta nokao Josephat Karanja mane junior ni David Wasau moketo boss mar Wasau. Iwinjo. To kata kiwe mano samoro king'eyo nitie ndalo moko ma kano donjne jarateng to ng'ama winjo case ni ok en judge, ne gin jok ma niluongo ni panelu, ne gin court clerks ma ong'eyo kaka court dhi. Nikech ja sungu nowacho ni jarateng obwongo ma jarateng ok nyal somo chike miluongo ni law. To jarateng mokwongo bedo gi tiegruok mar degree e Kenya en wuod Siaya. Ne nyinge kaneno dhi dwaro kawo degree niluongo ni Clement Michael George Argueng Kodhek. To ai kodonje siasa to loko Clement Michael George obedo chiedo mor game Argueng Kodhek ma wuod Malanga game ma IT school miluongo ni Mwade Malanga game. Iwinjo. Mano korka somo. Wan gi josia mang'eny mosomo madaka kwan. Kibiro korka tuke. Un samoro podu joma tindo. Lakini higa 87 Kenya osekawo okombe achiel kende mar adhula e Afrika ka miluongo ni Mandela Cup. Yes. Mane goro kawo. To ng'ama nene okelo kombe no almost ma okombe no chalo ni okombe no chal kode chal ni en mare iluongo ni Peter Chieng Dao ma wuod Asembo ja Siaya. Peter Dao nokele ka tielo mokwongo nogo Tunisia koloyo gol mar 2 Tunisia kendo aparo ni chiemuri luongo Peter. En gi story ma en gi story ma mit saidi. Okonia kane gigocho Tunis ndalogo extra time mar opira ne onge ahinya to oyudo opira dier pap ya to dong gine dakika 89 to koni gini kama koro choponi agwa gini makata agwa korie gol makata nikech gol ja gol be nokung'e no nyalo gwe nikech ne dier pap to gwe kuro modhi odonje ma goro agi gol 2-2. Koro matiende gin gi miluongo na away goals advantage. Ka giduogo Kasarani Tunisia okwongo loyo. Ayo Peter Dao mochako loyo gol mar achiel koro 2-2 kocha 1-1 koni. Koro goro dhi on away goals. So ng'ama nokelo mokombe no, well of course gor ne tugo as a team. But even within the team, nyakiberi gi jomiluongo ni star players. Yeah. Peter Dao was the star player, mano wuod Siaya. To kata kiwe mano, higa mar 2003, Kenya nochop ne tugo moro miluongo ni cricket. Ma bende ochalo kaka adhula kidogo. Higa mar 3 Kenya nochop e semi-final mar World Cup. Mane ogol gi India. Semi-final. Piny mangima. Jok manene achiel kuom jotugo mong'ith manene nie team no ne gin yawuot game 2 miluongo ni the Suji brothers magia game the Suji brothers Martin to kod Tony Suji magia game miluongo ni Karareo buti chiro miluongo ni Nyangweso. Yes. To kata kiwe mano ndalo manene wasomo higni mag 80 nentie wer moro mane kata ija nasari kata ija primary kata ija secondary kata ne nyaki wer iluongo ni tushangilia Kenya. Ng'ama nokelo wende no okendo the lead singer ng'ama duonde wuok e wer no miwinjo no iluongo ni Thomas Wasonga. Mowuok kamoro ni Mbosie Magoya e Siaya. So no. Anyalo kutami namba de modi gochine. Thomas Wasonga wuok kamiluongo ni Mbosie Magoya. Mano bedana dongo. Abro mi namba ne. Ji mang'eny
luonge ga ni Wesonga. No, ok en Wesonga. En Thomas Wasonga. Japuonj Thomas Wasonga. In fact, anya mi namba ne chuth. Yes. Yes. So, gima watemo wacho kama. Magi duto gin gweth. Magi duto gin gweth. In other words, gima temoga wacho ni king'iyo wiyo wil bende okawacho ni piny miluongo na America nitie wasunge manoko ni jarateng' ok nyal tele piny America. Mane manyo na ng'ino ni nyaki kuongo wiyo. Bas would Siaya mono dhi mowe kodhi America iluongo ni Barack Hussein Obama Senior. Monyuolo Barack Hussein Obama Junior. Mae mobedo jarateng' mokwongo ma wuod Kogelo ma wuod Siaya. So gima temo wacho en ma ni Siaya gin ga jok ma kidwaro kwano kuom gik mabeyo ma Kenya kaka tame piny mangima ing'iyo gi ewi list malo. Watene ni kanyo e kama onego koro kwadhiye andam mar ariyo mar devolution koro nego wadwok Siaya kacha. Onego dog kora kama entiere nyadhi ne jone go. Nyadhi mar Siaya onego duogi. Onego duogi nikech bende ng'eyo ma ok en sungruok ok ta en adiera makende ni kata chakruok maluo en got Ramogi ma en Siaya. Yes, mani East Board. Yes. Yes. Koro wachimo mondo wadhi koro pio koro e weche mamoko ayo kaka Siaya en kama licha paro ni abe amor tie jariyo minyisa kanyo nyaka many ma chopedo lu kama jopiny ne. Yes. Grace ani hike bet ng'eny akia kata dobi lakini chopuru kume mondo adu Grace nigi story ma very powerful and nyako wak very powerful adwa ni mondo manye mondo wuok kode nikech ing'eyo gima timrega kodwa kaka jo Kenya jowa ma iluongo ni trailblazers okwasemiyo gi their rightful place which will kodgi inwang'o ka no offense meant Nairobi kancha nigi governor moro ni Sonko inwanga samoro bedo honored molo kata Grace to achievement mar Grace no kata Kenya chieng' chop mana higni 500 it will remain ni mama manokuongo nyono parliament gi tiende ko yer gi jopiny en Grace Akecho Nyango Baridi. Makendo amor mar wacho ni kana somo school miluongo kana Tunga High School wuode akiani awinjo tinde na America iluongo ni Sunday Nyango Baridi achiel kuom jok mane wan gi dormitory miluongo ni Kenyatta Dome and dormitory number 2 kana Tunga High School. Yes. So jikabela godwani mondo sigandgi ni obed wakaw sigandagi wagolie sigandgi mondo wawinji to maduong' mogik okber ka wach mar puoyo ng'ato to kendo sidhi osimbo kosetho ananeno ni onge tiende onego sidh ng'ato simbo kapod ongima so onego sidh ng'ato kapod ongima gomia wacho kamano kana nyoro nya wuoyo gachiel kuom oganda mag joluo ma en be jadalawa miluongo ni Mheshimiwa Nyango Midika mobedo union leader mobedo Nyango Midika pod ngima yes iluongo na Arum pod ngima yes Arum pod although dende to sani late nikech higni be koro ng'eny ong'ama duong' to kinwango chandruok ma gin chandruok ma nyiso ni sirikal iwacho ga ni ng'amok nyal paro kumo ae kata go ndam maro dhi kuchop kumo dhiye iwacho ni if you can't remember where you are coming from chances are ni kata kumidwa dhiye malongo bendo king'eyo so watem mondo jogi wamigi luor makende nikech wasiedhgi kapod ngima ok ni chieng' ma gisetho korka ji obiro kanye kiwuoro bergi no dire jatelo ichunga bana Siaya yes en wach ma ji to ng'eyo sami dhi chung' niendi idhi achung' kenda kose idhi chung' gi duond od bura moro adhi chung' gi duond od bura mar Azimio yes Azimio en manywanda ng'en no ojala dala maduong' manigi no aparo ni kanyo ema pok wawinjo maber
ing'eyo adiera mantie and mae gima paro ni kata wan kaka oganda ing'eni nyakalondo kaka maroni en gir puonjruok. Adiera mantie en ni jatendwa miluongo Raila Amolo Odinga ji ohero molo od bura miluongo ni ODM. Mani adiera mantie. Adiera mantie bende en ni od bura miluongo ni ODM dak kete president. Emomiyo inwang'o ka od buche mang'eny mohinga 10 osedhi oriwre mondo los gima iluongo ni Azimio mondo miye kom mosebedo kwadwaro higni gi duto. Koro Azimio ni duondo od bura kose en Azimio kaka nene awuon. Of course aparo ni lerne bro bedo ka NDC mar Jubilee nikech od buche madongo Azimio en ODM gi Jubilee. Ler mar Azimio kata bro bedo od bura kata kubi bedo od bura bro nere bang NDC mar ODM gi Jubilee matimre jumani. To aparo ni mano en gima maber kodwa kaka oganda. Gimomiyo ber kodwa kaka oganda nikech aparo ni joluo nego ng'e. Ane od bura hika boro nyaka hika 13. Gana 13. Jatelo mar Kenya ma yombo ne onge ng'ama nong'eyo kata mana ng'ama noluong notim nonoko ni ok onyal wacho ng'ama noyombo. Adiera mantie no bulu no gi wan an gi kaka kora nikech wan achiel kuom jok mane nie campaign mar Raila. To ken mana wacho ken ing'eni yombo mbulu lure gi jod bur ndalo kane waonge gi MCA, ndalo kane waonge senator, ndalo kane waonge women rep. Kata king'iyo councillors ODM ne nigo mang'eny kabisa Kenya mangima. King'iyo jod bura ODM ne nigo mang'eny kabisa Kenya mangima. To kibaki kata na provinces kaka ne gin 8 ka. Maja ODM nokwako piny that time. So but gima temo wacho en ma Kibaki nodonjo od bura gi wabunge 43. To ODM nodonjo od bura gi wajumbe 105. To Kibaki otiyo Kenya kuom higni 5. Gima temo wacho en ma kom mar ker mar piny oduong' to kendo nyalo kelo kony mang'eny ne oganda. Emomiyo an gi morna ka jo Kenya odhi oriwre ni mondo giket wuodwa mondo obedi oting'negi osimbo mar loch. En number 1 gineno wan kaka oganda koro gik matindo tindo mag dondruok ma chien kagi nikech achiel kuom gik mosebedo ka hinyo wuodwa en ni dondruok wa matindo tindo gi samoro miyo oganda luo mang'eny ok go kura. Kaka kuom ranyisi ombulu manchokalo mar 17 Siaya County ne nigi joma okawo kura 457. To kuma 457 gi nikech dondruok gi ywaruok moko matindo tindo karibu 80,000 ne ok go kura. Ne ging'anyo ok go kura. 80,000 ok go kura mano chalo ka gima jo Siaya te nowuok ni dhi gone Raila kura iwinjo to jogem constituency ok gocho te. Mano chalo nikech 80,000 ne kura magem. Chalo ka gima constituencies 6 ma Siaya achiel ok go kura 5 kende mogocho. So ana kwayo kwadhi mbele ji ong'i gima duong'. To gima timre mantie ma en makosa maparo ni nyakwane kaka oganda jo mang'eny gi pacha wuon gitemo bedo machiegni gi jatendwa Raila kata gitemo luongo nyinge. To kiwinjo gik mawuok e dhogi chalo ni dwaro gi maduong' ok en mar Raila, dwaro gi maduong'
en margi joma liero kata king'iyo for example juma chiel mokal ni neno gima notimre Homa Bay. Yes, maka gik ma wawe wuondre uru kwa wuok oko dwa kedo ne Raila to kendo awacho gini ok awach gini na wacha higa mar 13 iwinjo ne anasomo Kisii school miluongo Kanotunga to ne wawacho ni mondo Raila obed president kaka Nyanza iwinjo wadhi wabedi ni ombuch wadonji atonga achiel ineno haito ni wabiro gi gimoro miluongo ni ODM mashinani to nena kwane wadhi e bura takone jakom ing'eyo ana jaluo ndio lakini asome jo Kisii benda wacho dhogi matin miya coordinator mar ODM mashinani manyanza maen Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Nyamira gi Kisii monda makni aringo kuonde go tema dhie constituencies go te mabende nochopo kamoro nikech Rariat wakanyo kane poka donje nen galog dichiel tikiri oko nochopo kamoro makoro jikoni bwana inirengo ga oko to gik moko to dure chien ka to gima nomiyo an gi chier nang'e ni kato kanwang'o mararieda to kara ilo yudo to kato kanwang'o an awuon to biro bet ng'at moro mang'eyo moyudo makaduong'o dhot to kobi penjo ni gumbo en ng'a omiyo nadhi matiyo gi mwandu na tumo sana we kata mwandu seche na wuon ringe Nyanza mangima ok en tich mayot to natimo ma nadwaro mahiga no higa mar 13 ODM nonwang'o wajumba boro e piny Kisii kanyo cha ne koro wabiro mar 17 ni mathoth jok mawuoyo mang'eny gi moluoro jakom giwuoyo mang'eny to chodruok onge e yiero ma 17 ODM no ai piny Kisii gi Nyamira moko nwang'o mjumbe gada chiel apart from senators gi governor gi women rep iwinjo mama nyogi nwang'o mana chiel kende e by election manye Bonchari manyo timre Bonchari to mabe nyobedo mna ni Jubilee nyopogo kura UDA gi Jubilee so gima temo wacho en ma jowa owe miyo jakom lip service sana jok masani nie od bura kata jok masani oye giwe miyo jakom lip service wan gi jo mang'eny ma kanyo ng'eyo ano kane haja ndalo mana timo ODM mashinani onge kama dhie bura mora atimo buche mohingo 30 nyaka ikuria to onge chiema dhi gi jakom kata chiel adhi kenda kaka wuon kaka gumbo ng'amo wuok ni dwaro mochodre ni dwaro ni mondo Raila yudi poka neno chodruok kabila no kuom jowa manie od bura sani tiwinjo ka ng'at thuolo botama lakini bro wacho kaka sani jo od bura manitiere bende ne gi bith moro mondo mi gitine oganda joluo maber kaka ne dwarre yes agena yenga wacho no yenga kanyo wach mai belit ne gini ke jingyo ne adieri no yero joma chal nadi jogi ok bith emiyo kwa winji otieno ka ywang mastinde ko winji kata kan tiere ok winji ji kaka nyongo gini mane nitiere parliament joma donjo sani gi ginyo manadi benjire to kapo jo siasa mantie wawa tika kanyo gin jo siasa mugigulu ba iluongo ni jo siasa mar kakara en kakara kose yudo mare adiera mantie en ni of course dakiyaw chuny ng'ato ming'e to ng'ato dhano ipimo kalore gi kit jo siasa mang'eny mag joluo adiera mantie giluongo nying Raila mondo giyud go margi nikech wan gi ji mang'eny for example wan gi senator maro Siaya miluongo ni James Orengo wan gi governor ma Kisumu Manyang' Nyong'o ere kama Nyang' Nyong'o nyalo dhi e Kenya kama ng'ato kong'e ere kama Orengo nyalo dhi e Kenya kama ji ok ong'e ang'o miyo jogi ok nyal wuok kendgi you know giringaringa kigin gikono oyo ndio adwaro mara kaka sani Nyong'o dwaro governor ma Kisumu Orengo dwaro governor ndio adwaro mara kagi ngadier giye chunygi niwinjo nikech magi jo siasa wa makori luongo kiweyo jakom gine jo siasa wa makori luongo ni majodongo majo piny Kenya te ong'eyo magi kat Nyong'o katodhi mana Kwale katodhi mana Turkana katodhi mana Wajir
ananyang nyongo abiro kwane Raila kura ang'o momiyo kwane gini an James Orengo ya abiro lamu ka kenda wuon ket mwandu bende gini go Orengo biro Siaya ko bi lamu Orengo biro Siaya kura basi ya Raila ne yudo Orengo biro Siaya ko bi lamu yes ko tie ko jatelo ne Lolwe TV notimo ombulu mar paro opinion poll moro ka mabende ne watimo to owuok ni Nicholas Odero Gombo ema dhano oyie siro kiluwe gi Chal Waongo tae kod Jim Orengo jadege man wakedo nikech kaka to jomoko ne wacho pok olando ni bod ringo iparo ni ka joka no mi kwana tamalo 79 nikech mane man owuok Orengo owino Waongo yudo kwana tamalo 13 to Orengo yudo kwana tamalo 3 Orengo mayoti ni jiome ahinya no kwana tamalo 3 jomoko bende mapok ong'eyo ni yangi ni go ombulu kanyi iparo ni maendi miyango in kaka Gombo kiwinjo gima kamano endo ere kaka ikawe e boda kachiel kende medosa nikech thuolo rumo mokwongo jogo maparo na nyalo telo negi agone giero kamano nikech adiera mantie an gi riyo matelo ne jo Siaya agone giero kamano lakini ing'eni pod wadong gi dweche abich ng'eny gik moko pod biro lokre gima nyalo wacho ng'ato ka ng'ato nigi kamo berie gi pacha wuon senator maro men James Orengo ober gimomiyo samoro jopiny omiye atamalo 3 ewi 100 kech adiero ber lakini king'iyo rekod ne ma ok en ni gumbe mawacho osebede siasa kuom higni 42 kapok onyuolu king'iyo rekod ne gimitimo konyal gimiwacho to beriendi miwacho makori dwa wach migo mesa lakini man to beriendi mano wuonya nyawanga di sawa to gimidwa tim osiptani ongea mano to konyal kata en ong'eyo en nani siasa ka en nani siasa ka samoro oluori ing'eni siasa ka samoro jomoluori ok dwa wacho ni adier ong'eyo ni ok onyal nikech yomiya wacho ni Jim osebedo nyaka minister ing'eyo gima nyaka wachi gatieko onge sirikal momewo to onge sirikal modhier mwandu sirikal ilaro nikech ng'ato dwaro mare gichalo iseneno kama anguro dhodhe nyithinde iseneno iseneno kama anguro dhodhe nyithinde ka anguro nyuolo nyithinde 16 to thuno to 10 my friend iwe ng'ato goyni pum to semako iwinjo mwandu sirikal ilaro gima biro chando Jim mano to kawuondi jo Siaya nyaka penji siem noe gimisetimo to mano be gimoganda luo nyaka penji ok madwaro governor te nikech komar governor loko piny ng'ato ka ng'ato madwaro komar kidwa konyo Raila dier konyo Raila en hakikisha ni wayudo yore ma nyithi joluo ing'eny sani kidhi kata mana Siaya Kisumu Homa Bay Migori nyithi joluo mang'eny mawuok kata mbalariany ka to dog yudo ka nyathi samoro uso njugu dalaku nyakwa bed gi program wabro konyo go Raila mondo nyithiwa gi tije malongo nyakwa bed gi program ma ji chiemo piny luo onge kama desert Siaya County for example kamae average gimiluongo ni average precipitation en 1000 millimeters Siaya kone go beni kech kae ng'ato nyaka bed gi program kaka ibro pidho ji nyaka bed gi program kaka jogo machandre bro nwango school fees nyaka bed gi program mabro kelo pie kor gweng kaka wacho nyaka bed gi program makelo nderni kelo yedhi hospital to kod konyo jogo bok nyal sana mon liete gi nyithikie mano di paro nini godo of course yes onge wa wati ko gikanyo endo thuolo tama onge sigana mita hinya mar Siaya nyiso ni engineer Gombo winjo weche ma Siaya maber oywaga hinya weche mag pi oywaga hinya weche mang'enya hinya winjo ko ywago kanyo ma ber ka otim e Siaya en in kaka ng'ano endo ma en jago ombulu yana maneno chenro niendi ibro neno paro midwaro kwa kama jatelo wanto dwalam ni mna Nyasaye ni mondo myote ne yore ni midhi ego eko ne njane no Lolwe TV ko kombedo kodo ma en twake weche manyien nyinga en niko kelo nyako chakoro kelo tich ang'wen mabiro jatelo ko choko walungi iye mondi bi weche prodong mang'eny well giruni chiwo nakasao ero kamano ni ichiwe kasao abenda go ero kamano kumluonga kendo ka chieng' moro thuolo chako yudre kendo wabro duogo nikech en
adiera ni japiny onego ng'e iluongo ni kapok idonjo migo kura kacha japiny onego ng'e ni sama ogo kura ndiko ng'ato e tich to sama indiko ng'ato e tich kaka sani Lolwe TV ondiki nyaka itim gima Lolwe TV dwaro japiny be nyaka ng'e ni sama ogo kura ondiko ng'ato e tich to sama indiko ng'ato e tich to nyaka otim na gima idwaro ok gima odwaro en owuon to nyaka gima koro nyaka watamre makata un kaka nyaka londo nyaka uland ne ji ni kik wayier ji maparo ni their lives are more important than that of the electorate. Wachiko gi kanyo, wachako rom kendo e kinde mowinjore.